wang'i e weche manyien mag oimore. Erokamano kuom riwri kodwa odhiambo ma kawuono. Mana kwa chako, Spika mar od bura Moses Wetangula ng'ado ni Kenya Kwanza e kweth mathoth e od bura. Ukawe namo? Mokwongo wakawe thuolo ni makende amos jo mawinjowa kendo joma nenowa wang' jowi kawuono noimore ahinya. Osekawo muda kapok abedo ka. To kadok e penjo mipenjo, aparo ni spika mar od bura kawuono nomiyore tich mok mare, omiyore bende teko moongego. Ing'eyo ni jo Kenya kokadho kuom jo od bura maloso chike nokawo tich mar ng'eyo kaka duond od buche kata political parties kaka itayogi gi kako onego gitim tijegi oketo e lwet office ma ok en bunge, noketo e lwet office mar registrar mar political parties. Koro gima naneno kotimore kawuono en ni spika marwa decide ni koro mondo okaw tekono mondo en ong'adi ni wabunge mage mane Kenya Kwanza to mage manie Azimio. Odhi ataro mar chik kendo en gima paro ni kata en wuon ng'eyo ni gima otimo ne ok ber. Kendo king'iyo ruling mar spika ma otimo kawuono, asebede od bura kuom ndalo mang'eny, en achiel kuom ng'ado bura minyalo wacho ni achiel kuom marach mogik ma ok aparo ni ogero weche mag demokrasia e Kenya. Chik wacho nang'o nikech wuok mag jo od bura